Nyakoro Ramogi jong waseduogo kae. Yonyo ni wasetedo yo makare kendo koro sani be waseduogo ka mondo mi chenro mar mbako rom. Wachako gi mago mag chal mar fwambo. Gik mage mosebedo ka timore kata gigo madhi bedo ka waluwo odiochieng' ma kawuono. Gigo mano kineno odiochieng' manyore weche manyien wakelo gi sani. Okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Roch wachako gi mago bende mamiyo pek e sectors ma opogore tainya mago bende madhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono madhi biro ni weche manyien mag migago ka gi kacha ang'ich welo kawuono chieng' tich adek kaachiel koda mano mar oimore odiochieng' ma kawuono. Koro kik idhi mabor ne mar wada mana ng'injo nigi matindo tindo kaachiel koda moko bende mantiere weche mag tuke bende dhi bedo kodi ka achiel kachiel. Wachako kanyo kora Ramogi jwang' odiochieng' ma kawuono mano piny ma odiochieng' ma kawuono chieng' tich adek koromo kanyo nen sa 7 otieno gino mano timore kanyo manen jakom mar IBC Wafula Chebukati koro bende ne ogoyo oriti mare manogoyo oriti kanyo koro kowuok e apisi kaka jakom mar IBC mosetiyo kanyo kuom thuolo mar higni 6. Ote mano kete mbui mare mar Twitter bende ang'wayudo thuolo mar rango kendo mar koni gigo ma bende ne owacho kar kacha ka Wafula Chebukati bende ogwero kamano ne commissioners mabedo osebedo kacha kawacho ni sani oweyo secretariat kata jogo matiyo IBC kacha motegno konge maber gigo monego bed ni gitimo e kinde duto. Otieko kanyo kowacho ni God bless IBC, God bless Kenya. Mano ogoyo oriti ne ogara jo Kenya kaachiel koda duol mosetayo yiero e thuolo mag higni 2 ka ntiere buoye kanyo kotiyo ne kaka jakom kendo ogone jo Kenya erokamano kuom yie thuolo mar tiyo ne kaka jakom mar IBC e thuolo mar neno ni yiero 2 mar higa 2017 kod higa mar 2022 nochopo e yo makare. Mbui mare mar Twitter bende ema ne okete ote machalo kamano mano kar saa 7 mar otieno ma piny rugo kawuono. Aya kore no dhi retire kora Ramogi jwang' warango kama chielo bende koro wadhi kendo warango gigo matimore achiel kachiel mano ka gintiere e sector no monya wacho ni makedo kod mibadhi e pacho kae. Ma en picha mineno mano Archbishop Emeritus mano mar kanisa no mar Anglican Eliud Wabukala, Daktari Eliud Wabukala odiochieng' ma kawuono koro bedo kata koonge apisi. Nyoro ne odiochieng' mare mogik ka koro en bende nogoyo riti ka koro wuok e EACC duol mosebedo kata kakedo matek mondo bidhruok mag oganda bende obedi. Higa mar 2017 ne odonjo kanyo kaka jakomno mar duol mano mar EACC kendo nyaka sani osetiyo kanyo kuom thuolo moyo kanyo ero higni 5 koro serumo kanyo ka entiere apisi kanyo. Eliud Wabukala koro wuok EACC ka koro dhaw kata lweny mager ma bende osebedo kar kanyo bende koro osebedo ka ineno ka gikedo mager ahinya mondo mibadhi kik bede sectors mopogore mag piny owacho. E ote makende bende mano or kanyo kod wacho ni en jagoro kendo bende en kanyo jatatije maduong' mano maka EACC Twali Mbarak bende olero kanyo kaka ibro pare thuolo mosebedo kanyo kuom higni 5 higa mar 2017 mano tarik 18 mano odiochieng' ma kawuono koro tieko higni 5 mar bedo kaka jakanyo mano mar kata jakom mar EACC. Kawuono en tarik 18 dwe mokwongo tarik 18 dwe mokwongo higa mar 2017 nodonjo apisi kaka jakom mar EACC. Oyue koro kodhi retire wakwayo ne retire makare mano jakom mar manen jakom mar EACC Daktari Eliud Wabukala. Sigande bende ibiro yudo chenro mabiro mana e Ramogitv kae weche manyien bende ma mamedo luoni kagi kacha mondo mi gang' yudgi e yo moro makare. Nyakoro Ramogi jwang' nitiere odiochieng' ma kawuono gino mone workshop matimore county ma Homa Bay. Mano odiochieng' ma kawuono bende mano kedo ka en puonj bende mag bedo godo kaka inyalo ked kod mibadhi ahinya e county ma Homa Bay. Romo ma kamano bende Nyakoro Ramogi jwang' geto ni dhi chopo ne jotend migepe opogore wacho ni gini mag dhi bedo kata ka giyuoro odiochieng' ma kawuono ubiro bedo kata kuyudogi e yo mane e county ma Homa Bay. Wadhi bedo kanyo kod jafwambo marwa James Latano madhi bedo thuolo bende ma twa kodgi kaachiel koda karango chenro mopogore madhi bedo go chenro mara mbaka oromo. Mano dhi bedo kacha mane ka tiegruok no ma
Tomboya mano madhi bedo kacha odiochieng' ma kawuono e bomano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono bende e kaunti ma Homa Bay kiwarango kacha ni gidhi rango gik mopogore opogore ere kaka ginyalo tieko mibadhi mosebedo katimore e sectors mopogore opogore kata counties gidhi tiegruok makende kanyo madhi bedo kata kitayo kod duolno mochung' ne bidhruok mag oganda kaachiel koda kakedo koda mibadhi e pacho kamano mar EACC. Romo makamano machako okinyi ma kawuono sa 3 oseromo ang' wakelo ni twak makamano bende achiel kachiel mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage magigeno timo kata yudo bang' tiegruok machalo kamano. Mano workshop mabende dhi bedo katimore odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay. Nyakwara moke joma dhi nyime kendo wada mana rango kamachielo. Mae en Abdul Swamad Sharif Nasir, governor e county ma Mombasa. Ne oyiero jotend migepe. Bang' yiero jotend migepe, ng'ur koro sani mienjo. E kaunti ma Mombasa, jafwambo marwa Mano George Aoko dhi bedo kata kaluwo chenro mopogore opogore mag chwalo ng'ur e wi welo mane otimo nyocha mano chieng' wuok tich kanyo. Kane koro land jotend migepe mopogore opogore e kaunti ma Mombasa, mamoko bende oting'o jogo matindo, jogo mochung' ne wakeni kaachiel koda joma chung' mamoko bende mantiere iye kacha. En mar ng'iyo ni nyaka sani kiloso sirkal e kaunti ma Mombasa, ng'ur ma kama iwuok kanye to gin ng'ur mage magintiere godo. Jafwambo marwa luwo e kaunti ma Mombasa kendo ka wayude ang' wadhi nyime kod kelo ni chenro mopogore opogore okinyi ma kawuono to ahinya chenro ne mara mbaka oromo. Wadhi nyime bende nyakwara moke jo ang' watiere kar kae kaunti ma Kisumu. MCS koro yuago chudo. MCS mamoko e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono dhi bago twak kod jofwambo. Gino magida ywak maduong' ahinya en ni chudo margi oselew kuom thuolo malach. Kagiwacho ni jotelo mag assembly no mano moting'o speaker kaachiel koda jalupgi osebedo mana kafuye kor lwasi gi ndege gidhi to giduogo gichime magawa madongo dongo kaluwore kod weche ma jofwambo wadhi bedo kaluwo chieng' ma kawuono Millicent Adhiambo kaachiel koda jogo bende mantiere nyakalono mar Ramogi alano biro ni kacha kaachiel koda lang'gi duto. Gidatemo rango kendo gimi MCS giduon kendo odiochieng' ma kawuono gibede thuolo mar wacho ni oyo gima wakaleni chalo kamae kendo bende ka wayude e yo moro makare wadhi bedo kata ka wakele achiel kachiel mondo mi wawinje duon gi kaachiel koda ywak magin godo ni ywak gini to akanye tichiedhe gang'o oa kure. Speaker bende nyalo bedo ni wacho ang'o e wi ng'anyo manya bedo ni chalo kama. Ka wayudo duonde ang' wakelo gi bende weche manyien mago mag migago mano ma saa 7 ka gi kacha ma saa 10 saa 1 mar midhiambo mana gichwelo oimore mar saa 3 ma bende dhi bedo kata kiluwo achiel kachiel. Gidhi chiwo kanyo ka giwacho ni gisedhi e dweche buora kapok ochulgi omenda gi. Adier mar wach ni kanye wantiere kaka Ramogitv mondo mi wamenygi kendo wakel ni adieri mar wach. E wach machielo bende nyakwara moge jwang' e kaunti ma Kisii jokanyo mag Mau dhi bedo gi romo kendo gidhi bago romo mar kod twak kod jofwambo e kaunti ma Kisii. Giywak kata kendo gin gigo magiwacho ni achiedh nade magisebedo ka gikale mano kaluwore gi pek mar ngima. Ne gin jogo manoketo ngimagi e lai kata opara manyime kinde mane piny Kenya yudo loch kata uhuru kawuok kuom lwet jowagunda. Nyaka sani bende sirkal osewinjo dwachgi gigo duto magibedo kata ka giwacho odiochieng' ma kawuono. Moko kuomgi bende koro ikgi oseniang'. Moko nyalo bedo ni gin nyikwagi kata nyalo bedo ni moko bende ni gikwayo mopogore opogore ka gin gi anyuola gi mane gintiere kweth mar Mau gin jogo bende mane oketo ngimagi e opara manyime mar neno ni piny Kenya owuok e telo mar agokono mar jo wasungu mane nitiere pacho kae e higni kane piny Kenya pok oyudo loch mare. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno dhi bedo kata kaluwo wach makama kendo wadhi tudre kod achiel kachiel kar saa 4:30 mar okinyi mondo mi okonwa ane chal mar wach ni kaunti ma Kisii jokanyo ma jo Mau ma bende sani koro nitiere dala en ang'o ma giywago ywak margi en mane odiochieng' ma kawuono. Koro ywak mar jo Mau e kaunti ma Kisii wadhi bedo ka waluwo ni odiochieng' ma kawuono ang' yude weche manyien ma bende ang' biro ni e kinde mabiro. Nyakwara moke jwang' koro aterie e ligno mano mar piny Kenya, mano ligno mar KPL. Gik mage mosebedo kata katimore. Nyaka sani nitie tuke madhi bedo kata katimore, to ahinya mano dhi bedo tugo e kind timno mar Gor Mahia gi timno mar Ulinzi Stars. Moko bende dhi bedo kata ka warango ni ginto gidhi tugo chieng' mane. Odiochieng' ma kawuono wanya mana neno gi mana ka wasuda mos mano Tusker pod nie thuolo makwongo kanyo. Points mage bende wanya mana neno kar ka. Iwacho ni points ge sani en kata gi 19 ka Nzoia Sugar nie thuolo mar 2 kanyo bang' tugo tuke 9 en gi points maromo kanyo 18. Team mar KCB nie thuolo mar 3 osetugo tuke 9
entiere gi points maromo kata 18. Tim mar Gor Mahia sirkal osetugo tuke maromo 7 nyaka sani en gi points maromo 16. Bathe ka nyalo neno form margi ni chalo nade. Mogo X no mano nyiso ni mano kama negi wito tuke mopogore opogore ka nyaka sani nenogi nyaka sani tim mar Gor Mahia ero osewito tuke achiel giseloyo kanyo mago tuke 5 mokalo giseyudo loch tuke 3 kaka machielo bende gisewuok amodhi kata draw e tugo achiel e kin tuke 5 gi mokalo nyaka sani giseyudo loch 5 gisedraw achiel gisewito mana tugo achiel kende ka sani gonde duto magiseloyo e kinde magitugo mago gonde 8 ka ginoselogi gonde 3 wageno ni kinde mabiro bende wadhi bedo kod ng'eyo ni gidhi bedo ka gitugo kar kanye. Ulinzi Stars e thuolo mar 5 kaka Mega Homeboys thuolo mar 6, Posta Rangers ni e thuolo mar 7, Bandari ni e thuolo mar 8. Adano ranga ne tim mar Gor Mahia ni dhi bedo ka tugo kanye. Waranga tim mar Gor Mahia ni kae ni odhi bedo gitugo gi jok mage odiochienga ma kawuono. Tuke gi mokalo osebedo ka chalo kamae. Odiochieng ma kawuono ma en tarik 18 gidhi bedo ka gitugo kar saa 9 dhi bedo kata tugo gi tim no mar Sofapaka tugo midhi bagi mano ya lap no ma Kasarani kae to chieng inokanyo chieng mano chieng Jumapil tarik 22 gidhi bedo bende ka gitugo gi tim no mar Vihiga Bullets. Vihiga Bullets bende osebedo ka kala chiedh nade mopogore opogore mago bende wabiro bedo ka warango kinde mabiro ni mar gisebedo kacha kod chiedh nade go mag chiemo mitedo negi ka gi kacha ka girakore Gor Mahia tugo makamano dhi e yo machalo nade mago tuki mabiro ni chieng Jumapil kae to bende mamoko bende wadhi bedo kacha bende ka warango gigo ma osebedo kacha ka timore mana achiel ka achiel bende inya neno mana kanyo magi tuke moko madhi bedo ka timore kawuono ang warango gi mana e yo moro makare kakanya kore kaka league bende koro chal mane season ma higa ni mar 2022 kod adek kama chielo biro dano rangi league no mar piny Ingereza iwacho ni EPL ochalo nade nyakwara Ramogi Jwang wantiere kar kae kendo koro wada yudo thuolo mar neno ni bottom 10 kata to chalo nade mano bang tugo tuke mantiere week mar 20 yona sani koro odhi nade sani kama gintiere kacha club mantiere piny mogik nyaka sani mantiere club 7 mantiere piny mogik owere mana gi points 2 ka piny mogik kacha Southampton tiere nigi points 15 kende malo koni ngamo mako thuolo makoro keto gi 7 mano Leeds United ni kata gi points maromo 17 matiende ni timbe gi duto owere mana gi points 2 tugo moro amora ma gidhi bedo ka gitugo dhi bedo ka kelo lokruok mopogore opogore e league kirango malo ka thuolo mar 12 nitiere tim no mar Crystal Palace masane nigi points 20 kod 2 odiochieng' ma kawuono dhi rakore gi tim no mar Manchester United otieno ma kawuono mano kar saa 5 mar otieno kendo ka tuke no biro ne achiel kachiel ka ngiluwogi ang bedo kod ng'eyo ni bang' tugo ma kawuono Manchester United dhi bedo e thuolo machalo nade e league mano ma Ingereza odhi bedo kata koidho nyaka e thuolo mar 2 ni mar odhi bedo kata ponono ka oyombo odhi bedo e thuolo mar 2 koluwo tim no mar Arsenal sani entiere gi thuolo en e thuolo mar 4 bang' yudo points kata maromo 30 kod mano 30 kod 8 kolo odiochieng' ma kawuono dhi chopo kata nyaka points 41 mano tiende nang'o odhi dhi mbele mano mar Manchester City mano thuolo no bende mar 2 dhi bedo kata kod Manchester City kaito tim no mar Newcastle United dhi dok e thuolo no mar 4 mano mana bang' ka gin bende kapok gitugo mane kaka chal mar ling bende dhi bedo odiochieng' ma kawuono Michael mathoth idhi yude wechego mag tuke mabiro ni achiel kachiel tok weche manyien mago maga migago kang wechego osechako tainya bang' tuke matimore kawuono gotieno ang' yudo gi weche manyien ma odiochieng' no makiny kata kamano elogi ka en jogo mabende nitiere kuonde mopogore opogore kata ka gin mag shabiki.com iketo iwacho ni go punda to kigo punda mana king'eyo ni go punda sasa nyalo ng'iere mbi kikituge asasa bende iwacho ni kumoro amora ma intiere itugo mana gimoro kiwango moro maber ahinya kinde ma intiere ka koro watieko kendo walung'o chenro mar mbako romo nen chal mar fo mana kelo ni nyiga Cleophas Luoch riti masani tok mabiro idhi takor nyawadwa Joyce Oduor. Idwa neno kaka bende datiyo kodi marach nikech ubiro ng'e adier gima an asebedo katimo gi Dhruv. An gadier ni nitie ng'ato kae mokelo thuolno. Priti yawa initemo wachang'o? Adwa ni mondo iwuog kae. To bende an asefwayo ni mtoka maboteri.
Ibro dhi kamoro achiel gi babani, iwinjo? Ano kanvanyo broi. Antaki. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Walige harusi wale walisema tutaachana. Walige harusi wajione. Mambo, mimi naitwa King Kaka na niko na nyimbo mpya na Yani. Na kuweka kama skiza tune, dial *811*278#. Kumbuka, skiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Kubwa. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamuro nyithindo kaka talanta, kitendawili, kodalunga. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, sigani mamitna, chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso ka ngeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso.
Mana kamanya kwa Ramogi dakika en pradeko da chiel tok sa dek mar okinyi kamora mora mintiere rwakini machiegni e twak. Mae en twak e chenro mar mbaka oromo twak ma bende wadwaro bedo godo nyaka sa 5 mar onyango. Nyaka Ramogi wenda osechope. Kaunti ma Nairobi antiere gi wendo, kaunti ma Kisumo bende antiere gi wendo mosechopo. Kapok odonje twak nyaka Ramogi par ni jatend migawo mochung' weche mag somo e pacho ka Ezekiel Machogu nochiwo ayanga duoko mag skunde mag sekondar ma bende nyithindo ma bende notimo klas 8 biro bedo ka riwore godo. Kata kamano skunde mopogore opogore no ywayo nyithindo mathoth. Nitiere nyithindo ma bende nondikore e sikunde mopogore opogore. Akiani in kaka janyuol ka iseyudo duoko mar skund sekondar ma nyathini dhi riwore godo, bende en skund sekondar mani yiero kata bende nitiere jopuonjre moko ma bende ne ok ondikore skunde mag sekondar moramora. Tingen mar nga iseyo nga dibed ni seyo jonyuol koso iseyo sikunde makamaga hinya jopuonje. Koko manya kwa Ramogi kalore gi duoko mago mag skunde sekondar ma bende jonyuol no yiero. Iwacho ni skunde mopogore opogore ma bende nyithindo biro bedo ka riwore godo. Kidieny mag skunde bende nitiere ka. Nitiere skunde mong'ere kaka county schools, ineno kwan gi ni kanyo 199. Nitiere skunde mag extra county, wantiere gi national, bende wantiere gi mago mag sub county, bende wantiere gi mago mag SNE. Kwan parni nyithindo duto ma bende notimo klas 8 mar higa mar 2022. Kwan ni kanyo ineno mano nyithindo 1,230,800 kod 8. Magi gike skunde ma bende nyithindo makamagi biro bedo kariwore godo. Parni jatend migawo mochung' weche mag somo e pacho ka Ezekiel Machogu bende koro dwaro mar mondo mi nyithindo duto te manotimo klas 8 riwore kod skunde mag sekondar. Mano miluongo gi dho ngere kaka 100% transition. Kamde gisani migawo mar somo nolando ni gidhi tudore gi mano mar arita kwe. Ni jopuonjre ka japuonjre odonjo e sikunde mag sekondar. Koko manya kwa Ramogi bende nitiere kinde ma bende nyithindo biro bedo ka donjo e form 1. Magi gin kwayo na nyisi kacha ni e kinde ma bende jopuonjre nandikore sikunde mana gidwaro. Nena mana sikunde mana jopuonjre na gombo dhiye. Nena mana kwayo manoor. Skul mong'ere kaka Kabianga kwayo no yudo 1,000 mano 1,153,777. Thuolo mantiere sikund no manyalo mana bedo gi nyithindo mag form 1 gin mana 768. Skul ma bende noyudo kwayo machielo mang'eny en skul mong'ere kaka Nanyuki High. Kwan mag nyithindo ma bende nooro kwayo makamana 1,048,827. Kineno thuolo manitie 576. Wantiere gi skul kaka Nyandarua High, Pangani Girls bende neno kanyo en ma bende kwayo mathoth bende noore. Skul mar Maseno mantiere gwenge mag Nyanza bende kwayo mathoth bende noore nyaka Ramogi. Kore kinde ma bende wadhi nyime gi twak makama karamna skunde mamoko bende nitiere ka ma bende kwayo mathoth noore. Kinde ma bende jopuonjre na oro kwayo mag sikunde magidwaro dhi. Alliance ni kanyo, Nakuru High, Kapsabet Boys, Mangu High School bende ni kanyo, Butere Girls bende ni kanyo. Ineno kwan mar kwayo ma bende nooro. To thuolo mantiere ineno mana katin. To nang'o mani jopuonjre di bede ni ohero sikunde maket kod magi. Di bede ni kaluwore gi duoko mage gi ber, koso di bede ni kuonde ma sikunde gi nitiere maber. Janyuol kineno wapo nono ni konyo nyathini mariero sikunde makamagi inyalo mana nyisi pachi. Koka mano kapok adonjo e twak, par ni bende penj mano duoko mar penj mar KPSEA. Mano penj mar grade 6 ma nyithindo makamano biro bedo ka donjo e sikul grade 7 chieng' tarik 30 mano mar dweni. Parne duoko makamago bende nowuok odiochieng' manyoro, duoko ma bende notere e sikundo. Kiny makawuono dhi bedo gi japuonj mar skund primar mar piny owacho ma Arena Winnie Mboya. Obiro bedo konyiso wapo nono ni giseyudo duoko makamago bende osechopo negi. Jonyuol bende oseyudo duoko maket kod mako. Parni nyaka sani ang'eni jonyuol nitiere gi achiedh nade makoni kod kocha. Dang'ni makoni kod kocha ka bende gikia ni skunde mag sekondar ma adundogi idhi chule pesa di. Par ni onge pesa moramora kaluwore gi piny owacho manego bed ni ikwayi. Jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka Ezekiel Machogu wacho ni piny owacho biro bedo ka chiwo omenda mano siling 15,000 ewi nyathi ka nyathi mar chwalo somb mano skunde mag sekondar ma adundo ming'eyo kaka junior sekondar. Wawinjane kaka Machogu noloso kapok wadonje twak. Maintain its capitation per student in all public secondary schools at the Kenya shillings
22,244, and as I said, this is for senior secondary. For lower, that is junior secondary, the figure is 15,000. Parents whose children are enrolled in public day secondary schools should not be charged any fees because the government is catering for all their tuition costs amounting to Kenya shillings 22,244. Parents should report instance of any student turned away for not paying higher fees and other levies to the nearest education office for action. Nyakora Mugajuang mano jatend migao mochung' weche mag somo pacho ka Ezekiel Machogi winjo siem mabende ochiwo ne jotend jopuonje mabende biro bedo ka kwayo jonyuol. Winjo kanyo kowacho ni piny owacho biro keto tenge omenda maromo siling bilion 9.6 ne sikunde duto ka bende nyathi ka nyathi piny owacho biro bedo ka chulo ne siling 15,000. Parni sikunde mopogore opogore koro apani no yudo report makamano ka bende ng'eni koro midhiero nitiere ewi uniforms ka nikech uniforms to koro piny owacho bende koro jiwo jopuonje kata mana jotend jopuonje mar mondo mi nyithindo mantiere sekondar ma adundo obede gi uniform mopogore gi jowetegi machiegni twak ponono ni nitiere gi ote mora ioronwa lai magwa magote machuo kare 3:600 mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel mano Ramogitv mana ka pili tudri koda bende mbui maga Facebook Twitter iyuda @Sharon Ongao kiny makauno na nyisi nitiere gi welo e kaunti ma Nairobi gi kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Nairobi antiere ka gi wendo mantiere godo bok en wenda ahinya osebiro nyadichiel higa mokalo ma higa manyien makoro wadonjo nyinge Ezekiel Odongo en pie educator gi dongere osebedo kochiwo paro mopogore opogore ka intiere mbui okapa kama wendo ni Ezekiel amose ni misawa. Misawa Sharon. Ichako higa maber? Achako higa maber. Odwoko ne Nyasaye erokamano. Erokamano kuom gwela. Arwaki etwak. Erokamano. Nyakora Mugajuang opogore gi Ezekiel bende antiere gi japuonj e kaunti ma Kisumu. Winnie Mboya boken wenda ahinya kinja hera mar mbaka oromo. Winnie Mboya en japuonj e skund piny owacho mano mare na ng'eni jopuonje poko loro gisebedo gi holiday malach. Winnie kinjere kaunti ma Kisumu amose ni misawa Kisumu chionade. Misawa inya Sharon Kisumu chio maber aneno ka aluora mar nam Lolwe okwe wan maber kendo wachako higa maber. Mana kachako kodi Winnie penj mar KPSEA mago penj mag nyithindo mane timo grade 6 nowuok ayanga odiochieng' manyoro skul marina noseyudo duoko makamage. Erokamano ahinya Sharon wasebedo e skul kanyo kata odiochieng' manyoro ne wantiere to adieri makende en ni duoko mag penj mag KPSEA mag nyithindo manyicho timo penj e grade mar 6 pok nodonjo e skundego to kata kamano wan gi geno ni kochopo odiochieng' makawuono kata ka wang' ochopo dier odiochieng' kanyo kata odhiambo ang' wanabed ni waseyudo duoko machal kamano. En mana ni gima daher nyiso jonyuol en ni duoko mar penj mar nyithindo mano timo penj e grade mar 6 ok bi chalo gi duoko mar penj mar nyithindo mano timo penj e klas 8 to nikech gin gima waluongo ni grading gi opogore ibro mana kel duoko kaluwore gi activities mane gitimo to kaka gibedo graded opogore bro bedo ni nitie nyithindo ma samoro okalo rang'iny gima waluongo ni exceeded expectation nitiere nyithindo mamoko bende ochopo kuom rang'iny mane dwarore no gi meet expectation moko bende kore ka omo ka gima dwa chopo e rang'iny no omiyo golo duoko mar nyithindo mane grade 6 ok bi chalore gi mantiere e grade mar e klas 8 jogo eko manotimo penj. Kata kamano warito mondo mi wayud duoko gigo e odiochieng' makawuono Sharon. Erokamano ahinya Winnie kuom lero wach makamana ng'eni jonyuol nitiere gi siso jonyuol na geno ni samoro duoko ma KPSEA gi na biro chalo gi mago mag KCPE ma bende ilando ayanga mana kaka iwinjo kuom japuonj Nyakora Mugajuang duoko ma KPSEA makamago nowuok ayanga odiochieng' manyoro sikunde nego bed ni yudo gi skunde ka in janyuol ichope skul kama na nyathini otime penj mar mondo mi ng'eni kit duoko no
iyudo duoko machal nade mana kaka japuonj Winnie oselero duoko kiyudo iketo gi rang'iny mopogore opogore rang'iny mani piny mogik mochope rang'iny midwaro kod mokalo rang'iny ma idwaro somo duto te ma ibro mi maxi 10 an ka bende gi Ezekiel Odongo. Ezekiel, weche mag somo ng'eni chiegni gi dho chunyi ahinya ahinya e kinde ma bende jajiwo rowere jonyuol sani jonyuol nigi ting' skunde yawo chieng' tarik 23 mano chieng' wuok tich wantiere gi penj ka mar KPSEA bende osewuok nyithindo onego bende riwore gi skunde ma kamagi chieng' tarik 30 pod e dwe mar Januar to penj kata mana duoko mago mag sikunde mag sekondar mag nyithindo ma bende notimo klas 8 bende osewuok jonyuol sani koro ikore e yo makoni kod kocha ina ni janyuol intiere gi nyathi e kidienje gi koso nang'o Oyo kidienyo to pod arieyo pod pokichopo kanyo. Yes, gima timore ni en gima lich nikech pok notimore Kenya. Koko timore sama kwongo pok nonene. Koro yudo ka magi nyithindo mabet tin ahinya to gidhi e kidieny moro mabet malo. Koro yudo ka gin jomoko ma bende jonyuol nyaka bede gi migawo moro mar puonjo gi weche moko mopogore matin nikech ok odhi bedo no ja primary kaka no ja primary machon mutuga oya e samoro nyalo lel kaka ohero itimo gimo ohero maendi ochopo kama koro nyaka obede ni kata obwongo mare kata mana gima odhi timo onego bed ni odhi timo gima mopogore to adieri tinto nitie to king'iyo mos Sharon onge nyaka ne nyuola onge chieng' mana sewinje ka ji ok complain ka ji ok bede gi ng'ur ni piny ok tek wacho ni kinde ka kinde kata mana piny ber kata rach pod anyalo paro diere mane mogo chopo siling 70 wan wang'e ni bas waserume ground kech dhi nego to koro kaka piny medo dhi yudo ka onge sama ji onge gi ng'ur bedo sate to seche ma ng'ur ni kata ng'ur beda to ji pod dhi mana mbele yes ng'ur bedo nikech en gima en gima obiro ma umonjwa mawendo to kako monjo ne kaka wakawo to ji dhi mana mbele ahinya nyaka rwendo kanyo en penj mano mar KPSEA penj mar grade 6 ka nyithindo dhi e grade 7 penj ma bende koro kata mana piny owacho ineno ka piny owacho koro keto odgi e yo makare koro nitiere gisefuono ne jonyuol okenge manego bed ni giluwo fika mana miyo jonyuol achiedh nade nikech kaka janyuol nakia ni adhi chulo school fee mar pesa di tero koro piny owacho chiwo singe mana ni koro nyithindo maneno wany nikech nyithindo mana timo grade 6 ka ang'eni sani gintiere TV gidwaro winjo maling' ni to piny owacho chomo kanye nyaka sani ang'eni de gibed gi dang'ni okiny ma kawuono dwaro mar mondo mi wajiwgi penje koro nosewuok penj kosewuok skul manosome ema pod obro riwore godo en mana ni koro uniform ibro loki inyalo paro kinde moko ka nosingnegi ni koro gidhi donjo e skunde mag sekondar yes mara dieri mokwongo duoko amen sirikal erokamano maduong' sana kuom gima gitimono amen gikonyo ji kabisa but nyithindo makamagi gima sani luoro moro nitiere nikech sikund chake dhi donje nitie nyithindo moko ma bende pod dhi neni kaka ng'at mana gineno ma jaklas 6 ma jaklas 5 chon mana gineno chande to en bende oparo ni yawa to dhi bedo nade timore ke nade gima ng'ato nyaka bed kong'e ni dongo en gima nitiere kendo change en gima nitiere ma onge gima inyalo time nitie thuolo mibiro wuok e skundno and gima inyalo time onge dongo ok inyalo duokori piny akidong mana kidhi mbele ochopo okang' ma nyaka koro dhi okang' machielo kendo nyaka koro yie no okang' osechopo ma nyaka koro dhi okang' machielo kendo nyaka koro iketa obwongoni mondo mi oyie ni isebedo ng'at mang'ogo keninde level machielo manyako ititie matek e mopogore yes gidhi bedo skul no yes but odhi bedo skul no to pacho onego bed ni koro opogore gi kaka ne pacho nitie chon onego bed kong'eyo maber ni sani endi koro asewuok e kidieny mane nitie chon chande kata obedo ni puon adiere e chiel mana dhi e chon chande to kidieny opogore koro obwongo nyaka pogore yes sani koro sani puonde pod ariwore kodgi sani koro nyaka par kaka ja secondary ok par kaka ja primary yes apa ni gin hoch ma bende obro bedo kwa dhi nyime mar miyogi nikech gin bende nagi sendikore nyaka e skunde mag secondary to kinde koro chako dwokgi kata mana kamano e sikunde mago mag primary koko manya koro mge jwanga chenro mana kaka pile en mbaka oromo to en mbaka
Mwakuothe wagoyo mbaka kaka joka ng'ato, mbaka makelo lokruok e yor dongruok. Parni pile kaka pile chenro mar mbaka oromo bende wajatudre gi jofwambo magwa. Mar mondo mi onyiswa ni jo county to wachang'o. Gisane da tudre gi jafwambo mar e county ma Kisumu, Millicent Adhiambo. Millicent kinyalo mna winja mos ni misawa. County ma Kisumu chio nade. Bwagnwa twake county ma Kisumu hinya hinya kaluwore gi thor wach ma bende wantiere gode chal mar somo. Ero kamana inya Sharon achiel kachiel kwa wuok Kisumu County kandi Kisumu choo maber kotenore gi weche mag somo kaka wang'eyo ni bende nyocha jatend migawo mar somo nose golo kendo lando nyithindo mopogore opogore kaka oluongi e skunde mopogore opogore mago nyithiwa ma bende nyocha timo class 8 skunde ma oluongi gi thuolo ni wadang'eyo ni to weche mag CBC chalo nade to weche mag medo jopuonj kata medo ndiko jopuonj mondo mi otiek rem mar jopuonj romo ma bende bro konyo e puonjo nyithindo e lai manyien mar somo mar CBC niendi bende dhi konyo adieri kaka itemo no eri to bende nyithindo mane ok oyiero sikunde mano winjo gidhie ng'ama iseyo janyuol iseyo nyathi koseyo japuonj machiegni kur magajwang mondo mi wapuonje kotenore kod weche kata chal mar somo okinyi niendi e mbakoromo ang' na chak kodi mana mapiyo piyo king'iyo kamera ichak na gi nyingi mondo nyisa ni to odiochieng' ma kawuono e studio wan gi mbaka mar chal mar somo chal mar somo kandi wadwa ng'eyo ni to bende ndiko nyithindo ndiko jopuonje medo ndiko jopuonj mondo mi odin nafas manitiere mar rem mar jopuonj moromo mabro konyo e puonjo e lai manyien mar somo mar CBC ni dhi konyo adieri to kotenore kod kaka ne oluong nyithindo e sikunde mag sekondari nyalo wachang'o. Erokamano ne jo Ramogi wagono erokamano aluonga ni Noah atimo ala i town ka weche mag school wang'e nosechakore sani kendo wang'e ni sani nyithindo onego dhi school wago erokamano ahinya ne sirikal kuom temo mondo gimed ndiko jopuonj nikech wasebedo gi shortage ahinya mar jopuonj e skunde mantie sani kaluwore gi weche mag CBC mabiro manyien dwarore ni mondo jopuonj omed kabisa omed ndiko shortage pod nitie kata gidhi ndiko jopuonj to gimed mondo gindik jopuonj moromo nyithindo duto te nikech sani ka wang'iyo kata chien kacha nyithindo osebedo kadok chien nikech wach mar shortage mag jopuonj omiyo sani matin ma gisendikogo wakwagi ni mondo gichak gindiknwa jopuonj maber mang'eny namba mang'eny mondo skunde wa duto obed kod jopuonj moromo kaka ne otim yiero kaka ne oluong nyithindo e skunde nyithindo mane otimo class 8 inyalo wachang'o? Weche mag yiero mag nyithindo manye otimo class 8 moko timore maber konchiel ok otimore maber ahinya nikech iyudo ka nyathi masomo e county ma Kisumu ka igoli tero Turkana kucho chonde sani weche mag pesa ok yot ahinya koluong nyathini Turkana oluong nyathini Nairobi kata Mombasa kaka janyuol nyalo chano mondo oting' nyathi mater kucho ok yot ahinya omiyo weche mag yiero gi korka kora komoro nyoko timore maber kamoro timore marach nikech nyathi nyo yiero skunde kata mana 4 tiyudo ka skunde 4 manyo nyathi oyiero gi nyathi ok oyudo skunde gi te okaw nyathi oter mana skul moro kata mana Narok kata mana Turkana nyoko dhi maber ahinya. Koro kotenore gi wach yiero skul ma bende iwacho ni nitiere nyithindo ma bende ne ok giyudo thuolo mar yiero skul okang' machalo kamano kata gino machalo kamano iseyo ng'awa iseyo nyathi iseyo japuonj ko iseyo janyuol? Waseyo joma nyo timo yiero jopuonje manyo timo yiero nikech ka nyathi oseyiero skul oyiero skunde 4 onego bed ni skunde 4 go oyudo skul achiel e igi kanyo nikech kanye kama nyo pache nitie nobiro dhi some. Koro king'iyo sani nyithindo chiegni yawo skul kaka nyocha oselok like nidwa ni grade mar 6 cha otim junior secondary school mapiyo ipani chal mar CBC chalo nade ben gino madhi mbele kaka ochane koso nitie kaka odhi bedo kod rochruok? Wach mar CBC to pod dhi bedo gi rochruok mang'eny kabisa nikech ka sani nyithindo ma dhi e CBC gi nyocha onyisgi ni gidhi dhi e secondary schools to sani ka chopo sani tiwacho ni nyithindo biro dong' mane skunde ma gintiere and jonyuol nigi jo form 1 madhi malo nigi nyithindo mang'eny maka weche mag CBC gin pesa mang'eny ma janyuol biro bedo gi tich matek mapok odwaro yudi emomiyo sirikal onego miwa line up ter omiwa yo moriere ter maka ji dhi e skul nyithindo dhi e skul to wang'e ni nyathi aka to dhi ka.
kamano. Erokamano ahinya. Machiegni mondo mi apachi kotenore gi mbaka ma wan go kae. Chal mar somo kaka isewinjo kochakore kod weche mag yiero nyithindo manotimo klas 8, weche mag medo ndiko jopuonj mondo mi okony e puonj mar CBC kod chal mag CBC kendo ng'ama iseyo bedo ni nyathi ok noyiero skul mowinjo dhiye mar sekondari. Erokamano, gi nyingi iluonga Alphonse Odhiambo, ajatich Kisumu kaendi. Kawuoyo korka wach mar sikul, en gima kosebedo kobedo kotimore maber korka wach mar CBC ni. Nyo dhi maber to tok nyogol jatelo mane riembo gini mokwongo kaka Magoha, chochni ochakore gi kanyo ero. Kaso bang'e mar ariyo, jopuonj makoro sani kokidwa recruit sani mondo nyithindogi odhi opuonj nyithindogi, en gima gi sani koro deko. Jopuonj onego med e sikul, to korka joma dhi tayo chain mar CBC mar nyithindogi odeko gi recruitment mar nyithindogi. Koro nakwayo ni sirikal bende nonego ng'i kaka nyalo ket miyo jogi time mondo ng'i kaka jok madhi puonjo nyithindogi omigi taratibu gi sa moromo mondo nyithindogi kata kidhi puonjgi land to gidwang'o sign yo moro ma puonj mani makare. Erokamano ahinya. To kotenore kod weche mag nyithindo ma bende nyaka sani ne ok giyiero sekondari ma gidhiye, ipani wachni endi iseyo nyathi koso iseyo japuonj koso iseyo janyuol? Wachni endi en an pod awach mana ni iseyo sirikal, nikech gigi duto te kuom sirikal koka donjo kuom jopuonj koka donjo kuom janyuol. Ni sirikal koseketo line maber ni wacho mi japuonj sama chon gi jok mayiero skundegi mondo jonyuol onwang', gin mana pod sirikal ema nok otimo gini utaratibu kaka idware. Gigi duto te an pod ablame mana sirikal, nikech gin ema gigi duto te kuomgi donjo kuom japuonj, donjo kuom janyuol. Koro kaendi an ablame sirikal. Erokamano ahinya. Erokamano kuom pachi maler mimiyowa. Machiegni in bende mondo imiya pachi kaka janyuol kotenore kod chal mar somo pacho ka. Nyithindo chiegni yawo skul, odong' mana katin to jumbe 2 to nyithindo duto dok e skul, obed jo klas pre-primary, jo grade 6, jo klas 8 ma bende donjo e form 1 gi joma opogore opogore. Chal mar somo kini chalo nade kaka noluong nyithindo, weche mag medo ndiko jopuonj? Kamano. Erokamano ne Ramogi mokwongo iluongo ni Alphonse Odhiambo Longo, aloko ohala matin. To aduogni kamano Ramogi kuom kawo gimokawo ni endi, nikech CBC ni problem wan go ni matiende ni awareness nok obedo created, nok otim gik moko maber. Koro awacho ni sani wan kaka jonyuol ok onego oketnwa gik moko ni mondo wage lab go. Mago education en mar national. Wan jonyuol wan gi ting' matek, economy ni piny. Onego bene jo gimara mara medware skul, onego bene sirikal otimang'o olosnwa. Koro kaka yiero mag kancho yiero jogi ni gini system nochakre higni 6 mokadho. Onego bene sirikal oikre kabisa ma gik moko timo, nikech education wasebedo kwa ngo te en pila mar piny kendo economy ma ok nyabete ke education system rach. Koro changes kitimo, changes onego bene timo gibed gradual. Koro sani sino michoko yiergi makosa kabisa en kuom sirikal. Wan kaka jonyuol onge gi teko, nikech nitie policies miloso. Gima miloso onego miloso ne policies ma strong. Koro neno ka chal mar CBC chalo nade? Bende en gima dhi ringo kaka dwarore kaka ipange ni koso nitie kaka odhi ywayo jonyuol to ywa jopuonj to ywa sirikal kaachiel kod nyithindo? Gima neno ok onego bed ni siasa irwake system mar education. Onego bed ni gik moko bedo very clear, nikech system kaka ne jowan gi change transition mar government nitie wilre, lakini policies maloso mamiyo gik moko bedo rano nego bene ber. Kech king'iyo CBC ni kako dhi mbele kae, odhi thago wan jonyuol, odhi thago wan gik moko mang'eny moko put in place. Koro akwayo ni nego sirikal ilos policies mabeyo to gigo nego lugi mondo mi mbele kae education marwa ma nyithindwa ok onego bed ni itugo godo. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo, in inyalo wacho nade king'iyo kamera? An gima nyalo wacho, an nyinga mokwongo iluonga ni Peter Okia, an ja Kisumu ka. Gima nyalo wacho maduong', jo Kenya onego bed sober ma ging'e ni wach education no en gima duong' sana e piny ma Kenya ni. Kenya onyuolo nyithindo mariek ahinya, lakini kidhi koro ka direction mag jo education gi sirikal to wayudo ka wan confusion maduong' giriwo siasa gi wach skul. Koro gima nyalo wacho, gik moko matimore piny ni wasunge kelo ng'ato kichako gitemo gi Kenya kae. Gino ok mora nga, nikech kata jo Britain notemo CBC ni to tamogi. Koro gibiro Kenya kae kitest mokine ni watim nang'o. Ka kidwa ng'eyo ni koro kiloko wa Kenya jomofuo, to kiketo minister
mar Kenya ogero kilas mokwongo to kia ni walimu madhi puonjo skul no ere. Koro gimone ko sirikal one kata jomo chung ne education no nona gilosi chopuonj mag CPC mondi ma kilos maber pesa manyocha giketho go gero kilas go nonego gitere puonj mar walimu mar CPC nikech kisepuonjo nyathi kisepuonjo mwalimu mimi nyithindo onyalo puonjo nyithindo go kata tie yien. Koro gima gitimo no kitemo timo kaka wani job nyuol wani wafuo wani koro chiembgi kakise timo kamano kise loso kaka kinyalo loso buge kirundo wakinyeo buge go githuon to gimak buge go dhi wakia ineno. Koro jo Kenya walokore dasta makoro jo kimora mora madwa timore to gitemo kodwa gimana wacho mokwongo na biro Ramogi amor sana gi si channel mar Ramogi nikech okelo gino oko kaka wawuoyo ni jogo biro yudo message ni to kaka yudo message ni ng'e niya jo piny magineno no ofuogi waneno gi to kaka idwa loso gimoro to kilos gimoro mariere manyalo konyo jo piny nikech school en gima duong' piny mangima. Kidwa bedo daktari nyaka ikale school, kidwa bedo gimoro amora nyaka ikale school. Koro akia ni tugo mane ma sekta mar education no keto gi sirikal tugo more e gino. Koro gino aneno kok mora kaka an parents ma Kenya kae. Pero kamana ya koro kaka no luong nyithindo to inyalo wachango. Kaka no luong nyithindo an anyalo wacho ni an parent maduong' masebedo gi nyithindo primary aseruoko nyithindo secondary. Gimanyalo wacho maduong' to nakombo ng'ani awache gino anyalo yudo media ni jopuonj giwe chando parents pile ni giluongowa wadhi wayier school to skunde ma wayiero kata chiel onge ng'ato maneno ga school ma oyier school te ma parents yiero ga onge nyathi miluongo ga e school modwaro koko yuto alama maduong' mogik cha ok nyal luongo school modwaro. Koro wach mar luongo nyithindo luongo parents ni wadhi wayier school ma nyithindo dhiye manone ko kiwenwa kiwewe kiyier ga school ma gidwa tero nyithindo kaka ging'eyo nikech inyalo yudo nyathi oyudo max maber to iluonge skul mo marach. Koro nyathino ineko nyaka chunye kar somo. Pero kamana enya koro moko yudo to iseyo ng'a sirikal koso jopuonj koso jonyuol koso nyithindo. Mokwongo sirikal emonyalo chayo nikech sirikal e wuongi ni matayo piny to wachno kaka achiel kuom wacho kaka ochakore nga sirikal to odhi jomochungo ne sekta mar elimu no to koro odoke e walimu odoke koro parents oduoko nyithindo. Sirikal ema neko chiunga direction makisebedo piny migiwuoye makiwacho ni ma e point moneko wadhiye manyalo konyo jopiny to piny bero beto maber. Pero kamana enya mana kamano nyakoro Magajwang Sharon mana kaka iwinjo moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol ma bende ni kod nyithindo mawinjo bedni dhi e skul kata bed mana ni en skul ma pod ni e primary kata jalno madonje sekondar gigolo paro mopogore opogore kanyo ka bende seyo maduong' gichwalo ne sirikal ka giwacho ni sirikal ne ok otimo ikruok makare kendo kata paro be chal ka gima ne ok okaw kuom jonyuol mondo migiriw paro kanyakla kaka weg nyithindo mondo gini to sekta mar puonj kotenore kod lai manyien mar somo mar CBC ni onyalo dhi mbele e yo makare ka otim ang'o gang'o ka oket ikruok machalo nade. Ka kamano onge penjo moro amora gi seche geki abedo kuom e studio kanyo mondo idhi nyime kod twak ma wan go mar mbako romo. Sharon. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makare kendo erokamano ahinya kuom bago twak e kaunti ma Kisumu. Nyakwa Ramogitv mano Millicent Adhiambo jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu. Jonyuol osechiwo paro mopogore opogore. Kiwinjo kama jonyuol e kaunti ma Kisumu ich wang' makoni kod kocha ma bende giwacho. En mana ni kar skunde kanyo iwinjo ka achiel kuom jonyuol wacho ni oluong nyara e skul marach. Dibed nitiere skunde moko marach nitiere mabeyo?
Okinyi ma kawuono agombo winjo kuomi. Wini kiwinje kaunti ma Kisumu, winjo kram na pach jonyuol pod nitiere gi ichwang'. Ahinya kaluore kod somb CBC, gisani koro winjo kram na moko bende wacho ni nyithindo manotimo grade 6 madhi grade 7 ting'ne ka. Giwacho ni nyithindo makamano na gin geno margi ni gibiro dhi e skunde mag sekondar gi gik makamago. Kamano bende winjo kata mana akene skul mari na kamisome nikech ang'eni piny owacho bende osechako timo nono kata mana gichako chenro mar nono sikunde chakre chien tarik 9. Chenro ma bende pod gidhi godo nyime mar nono ni skunde gi mag piny owacho mag ji giwegi bende giikore makare mano mar bago lai mar somb sekondar ma adunda. Kendo untiere gi ikruok kaka jopuonj gi skul. Okapaka Winnie winjo yo makare. Winnie kawan niseloso weche mag tudruok abiro bedo kwa tudre kodi. Kata kamano iwinjo kanyo kaka jo county ma Kisumu oloso. Ezekiel kata mna kinjo kaka jo county ma Kisumu oloso. Nitiere janyuol moro ma bende nowacho ni nyathino luonge e skul marach. Bende nitiere skul marach gi skul maber. Tang'o maketo skul obed marach. Moro mondo oket bende skul obed maber. Gima timore ma nitiere gima giwacho no giwach theory. Giwacho gima samoro gisaneno. Nitiere skunde moko miyudo ka nyithindo weyo lwet nono. Nyithindo tim dwachgi. Iwinje? Winjo ka en skul moro ma gimoro ni discipline onge. En nyithindo nyalo madha njaga kaka gihero. Nyithindo timo gik maro. Koro kiwinjo ni skul ma njago tiape. Nitiere nyathini. To dong jopuonje ni kanyo mar mondo mi opuonji to nyithindo kata mana matiyo godo dong gitieko skul to ka gidhi. Manyiso ni chal ka gima ang'o mok timre. Ne gima timore en niya. Ng'eny ji gimoro affect game miluongo ni culture. Iwinja? Culture mantiere environment ma ng'ato dhiye nyalo miyo ng'ato donje tim moro ma samoro ne onge chon. Jomoko be nitiere ma kata culture ber to tim marach no oago mana dala kata mana kuma indi to tero kanyo. Iwinja? Koro mano be timore. Koro gima timore gini ende chalo pandle gangla. Man gi mabeto kon gi koni endi. Jonyuol bende samoro wacho ni sikul rach to gine ma nyithindgi rach. Iwinja? Koro ji kawi gi to gine to kunye ilo to gi blame mana jopuonj to shida nyathi ok dhi kucho kaso dhi manufacture rach. Nyathi agi rach dala kaso tero kucho chonde kaso dhi gi blame school. Minyalo bedo ni iseyo sikul to kara nyathini ma samoro ting'o kido marach katero skul. Yes. To adieri mantiere nitie skunde kuma tiyo matek moyo jowetegi. In terms of discipline kata puonjo ji. Ema miyo koro skul moro wacho ni ber to skul moro ok ber. Iwinja? Discipline to gi kata mana kalo mar skul. Iwinja? Mano be nitiere. Koro wach mar ni skul moro nitie maber gi skul marach no. Onge. Ok ni onge. Wawa wachi. Dwere wachi. Aya wachi. Nitie. Termane kana ka nitiere. To kapok iwacho ni skul moro rach, imbe ng'ire ni to wuon in kidieny mari wuon kaka janyuol be sekawo ting' mari makare. Mano be nitiere. Nikech samoro in medhi ketho skul chande wacho ni skul rach. Mano be nitiere. Erokamano ahinya. Wini na penjo moro keni bi winja gi sani mana kinyalo winje e kaunti ma Kisumu. Iwinjo kanyo ka janyuol chiwo maber koro. Erokamano ahinya. Iwinjo kanyo ka janyuol bende seyo wach somb CBC. Nyaka sani piny owacho nochako timo nonro ahinya gi nono sikunde mago mag piny owacho gi mago mag ji giwegi mar neno ikruok margi mar bago lai mar somb sekondar. Ahinya gik mag ng'iyo paw tuke bende nitiere moromo mag nyithindo nyalo tuge, laboratories bende gintiere godo. Akeni skul mipuonje arena kanya ng'eni skund piny owacho. Bende osetimnu nonro to bende untiere gi ikruok makare kaka jopuonj bende nikech agedi bende jopuonj mapuonjo nyithindo bende nyaka timnegi nonro makare. Erokamano ahinya Sharon. Thuolo mane nyithindo ni e holiday, sirikal nosetemo timo nonro mane oyudo skunde ma ibro puodhi kaka mag junior secondary schools. Ok skunde duto mabro bedo kata gibro host junior secondary schools e kuonde magintie. To ntiere skunde mane ng'iyo mopuodhi mowach ni skul makama bro bedo kata bro host junior secondary school. Amor nikech kama ntiere e arena kanyo en skul mane opuodhi madhi host junior secondary school kochakore tarik 30 mar dweni. Ne ging'iyo ni skunde makamano gin gi pap moromo, gin gi infrastructure moromo
gin gi gedo moromo koso ang'o manitie. Omiyo skunde manoyudo puoth mondo mi okaw nyithindo madhi donjo e junior secondary school ok gin skunde gi duto to mana skunde mamoko moyier. To iyudo ni alwora manitiere kanyo nitiere kata mana private schools mamago koro dhi bedo gima waluongo ni feeder schools. Tende ni nyithindo moya alwora mar kama school moyier ni dhi host junior secondary school nitie nyithindo mowuok e public schools, moko bende mowuok e skunde mag ji giwegi mabro donjo e skunde ma opuodhi mag junior secondary schools gieki. Koro sirikal nosetimo nonro makamano manoseyiero skunde mowinjore madhi host junior secondary schools gieki. Nyalo bedo ni classes nitie. To nikech kane ochuoga aput, inyalo paro aput mane ochuogi gi ker masani Ruto. Chien kanyo ne nitiere paro ni junior secondary schools bro bedo e high schools masani. To aput no endo nong'iyo ni onge tiende bedo gi gima waluongo ni double intake e secondary schools ka oko koni nyithindo gi weyo classes madirom 2. Mano klas 7 to gi klas 8. Nyiso ni nitiere facilities piny ka, koro kar mondo mi nyithindo gi ne donji e high school kama facilities onge, to manitiere go eko gidhirere ka gidonjo godo gi mag jo form 1 to gi mag jo grade 6. Ne gineno ni mondo skunde mag primary gi mopuodhi manigi facilities machalo kaka classrooms obedi jogo eko manyalo host junior secondary schools gieki. Koro nonro nosetim ma sikunde madhi host junior secondary schools already ging'ere, ma sirikal nosemiyo gi nyaka teko mar design kata loso uniform ma nyithindo mabiro donjo e junior secondary schools gieki biro donjo godo kochakore e tarik 30 mar dweni. Kamano Sharon. Nikech ang'eni gisani wadong' mana gi matin ne jumbe 2 to nyithindo mantiere grade 6 biro bedo kariwore gi grade 7. Akini kind thuolo mar jumbe matin ne 2 gi na winjo kanyo ka migao mochung' ne weche mag somo bende nokwayo tende sikunde mondo lose gi board mag sikunde mondo ne kit uniforms ma nyithindo go biro rwako. Akini arena osechopo kanye keponi gi maleng'. An gi maling'ling kaka nawacho ni wan kanyo kata mana nyoro kata mana kawuono pod wadhi bedo kanyo, nitiere jowa ma osebedo. Sani nitiere ikruok madhi mbele, nitiere uniform mano osebedo designed gi jo board mano oseket piny, omiyo ka nyithindo go bro biro to gibro neno ni uniform mane madwarore. Ma communication machal kamano onego bed ni chopo ne jonyuol kuonde ma gintie ne nyithindo mabiro join junior secondary schools. Bende nyaka wang'e ni ok gin mana nyithindwa mane ni kanyo kende, to skundwa no koro anyalo wacho gi skunde mamoko dhi ywayo nyithindo mamoko bende moa e skunde mamoko mondo mi odonji. Omiyo ikruok nitiere. To kata mana e thuolo ni Sharon, wang'eyo ni Teacher Service Commission ma en migao mochung' ne ndiko jopuonje, ne waneno ka nitiere interviews mane oseluongi kuonde mopogore opogore. Jopuonj mane oro chwalo kwayo gi noseluongi kendo interviews nosetimore. En mana ni ang'eyo ni deko nyalo bedo matin, to kata kamano jopuonj manitiere skunde go ka nitiere kaka kara kama ae bura nosebedo piny ma wan wawegi waseng'eyore, ma kata ka thuolo nochopo to wang'eyo ni kapok wayudo jopuonje mamoko ma sirikal bro chwalo, to wan wawegi wang'eyo ni ka nyithindo go bro donjo to nitiere subjects ma wan godo kata ma wang'eyo ni wan gi teko kata wan gi oteku ma wanyalo puonjo kapod warito jogo eko ma sirikal bro kelo ka gichako junior secondary schools margi. Erokamano ahinya. Ezekiel wachni ka iwinjo kanyo kata mana wach ikruok mag jopuonje ma bende biro bedo ka puonjo skunde mag junior secondary, wach uniforms bende iwinjo ni kanyo. Odiochieng' manyoro bende ang'eni nitiere duol moro kata mana mano ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Elimu Bora ma bende nochiwo pachgi bende ewi wach mar somb skunde secondary ma adundo. Ka bende giwacho ni gisani piny owacho onego bed ni ging'eni sani bende ndiko jopuonje ma bende biro bedo ka puonjo skunde mag secondary ma adundo. Kanyo bende wach uniforms, bende nitiere wach mar laboratories ma bende giwacho ni nitiere skunde mantiere gi laboratories moko ongego, mantiere godo to chiegni kodgi. Nego bedi jopuonjre wuok kanyo kadhi e laboratories e skunde mamoko. Kwa winja ne ng'ur ma bende na gichiwo kaisi nyisa pachi kaluwore gi wach makaman. Mana konyalo winjo ng'ur margi.
yesterday I saw the government saying that now students are not going to pay fees. And they're allocating 50,000. It's 15,000 enough to cater for everything. Why can't we sit down as a country and reason together? Why this rush? Sometimes the government is saying they are going to fund education. Sometimes they are not going to fund. What is happening? Why are we behaving as if we are not landed? Some of us, when we interact and engage with them, we've told them, please, when it comes to education, are we able to distinguish between education and put it aside and politics and keep it away? Because I think that's where the rain begins to beat us. When we mix the two, we want to use education to score political points. I think that is where a lot more of the problems that we are having are coming through. Moko kuom jokanyo magelimo bora kana luosa inya nyaka luore gi lai mar somba CBC nyithindo mantiere grade 6 kadhi grade 7 giwacho wach infrastructure kanyo winjo kanyo ni somo ema ng'ata nyalo bedo ka lose wiye ng'ata nyalo mana donjo kanyo kata mana ka onge gi kata mana do wach ni somo makare onge lony da lony ena nono ogirene gima timore ne jogi e kima gi jok mantiere ground iwinja kendo jogi eki interact gi jopuonj ma gima giwacho ok gin gimoa kuomgi to gin gigo ma gigolo kuom yani pach jopuonj ma on the ground iwinja ing'eni seche ma ji go mpira e pap seche ma ng'ato bedo bath pap iluongo ni cheering squad chande spectators gi dho ngere yot wuoyo ni manga manono mandade bolno ni gwene ng'ate kacha to rwake gol to kitigi wi tete no gimongi onge gadadi kirwake kujicho to go boch nyaka ka en kede en gibol kede wuon go boch kaka dago ga boch e school mano story mar another day koro gima timore ne ngur man jogi wacho ne en ngur man en gima nitiere kendo wang'isi ni mondo mi gini ndi chakruok mare mondo dhi obedi gik mang'eny dhi bedo masamoro ok bed kaka ji dhi dwaro pesa chung mina no omenda ma samoro gol ni samoro dhi bedo mathin seriously ido ka samoro resources mantie kaka lab gini and the rest ido ka nyalo ji dhi bedo mang'eny to resources tin mano nyalo timore but hocho wada chiw kaluwore gi maendi en ni gimoro amora mokel manyien ok chakre kaka gik moko te ber gik moko te gik moko nyaka tumruok nyaka bede kata mane keny ka joti marus seche ma ji chako dak tumruok nyaka bedie ka ji ng'ere ji dhi mbele ji ng'ere ewi ng'wech iwinja koro kata maa ng'ikruok biro bedo kendo gik moko biro ni ok dhi kare nikech en gima ok wang'iyo godo iwinja koro kaka ji dhi mos kaka wabiro ng'e kisungu wacho ni learning the ropes kaka wabiro bedo kwa ng'e gik moko mbele kaka mana kaka sirkal bende kikiwene na gisetimo gine chon gime giteme for the first time koro miyo gin bende ng'eyo moro malich ma de gibedo go mawach ni ging'eto kitamora timo chande onge koro en ni all of us are learning jopuonj bo learn jonyuol wa learn sirkal be learn in the process kasto gibro keto adjustments ka ji dhi mbele koro jonywak lwedo en mana ka horruok to wanywak lwedo nikech gin en gimoro ma wendo to wadembe mos ka gimoro rach to wadembe mos ko waduto te wagin to kokere no ywak sate ibro ywak nyaka karango yes pesa tin yes to ko win to wabro mana dembe mos rach ko ibro mana loss in the process koro wach bedo mana marach kupone rach nitiere to ng'ato ok winj rach yes to kapone rach nitie to wasewinjo wabro timo to kendo gineno ka gitimo gimoro to ji dhi mana mbele to kokete wich teko ni koro rach nitie to gima ng'ato wachi gima to wachi onge gima ng'ato time onge mane makoro kero chwanyruok chi ero kamana inya wach machiel mabende odore ni waluose nyakwara mga jwanga par ni chieng' wuok tich jatend migawo mochung' ne weche mag somo bende koro noyawa yanga koro noyango skunde mag sekondar ma nyithindo manotimo klas 8 higa mokalo nyithindo maromo 1.2 nyaka sani koro oseyudo duoko mag skunde mag sekondar mana gi yiero samoro ni japuonjre minena
Depende skul sekondar mana nyari oyiero kram na wuodi oyiero emano luonge. Awinjo kram na ka jonyuol moke county ma Kisumu mana Millicent Adhiambo loso godo. Wacho ni nyango man janyathina otere sikul mane ok oyiero. E kinde kama kamago parni nitiere nyithindo madirom 37,000 ma bende noko yiero sikul mora mora. Akeni wasejo nyuol koso wasejo puonj. Wini kintiere county ma Kisumu ka wasenga nyithindo 37,000 ma bende noko yiero skunde mag sekondar mora mora mane bende giriwore godo. Ero kamano kendo ahinya Sharon. Placement adiera no tim ne nyithindo manyicho timo penj mar klas 8 kendo oluong gi e skunde ma opogore opogore. Kiyiena to we akwonga pim ne jonyuol ni en adieri ni kanyicha jatend migao mar somo ogolo duoko. To ne owacho ni nitiere kwan mamalo ahinya mag nyithindo mane dwaro skunde moko to ne ok oyudo. Mokwongo ber ka jonyuol ng'eyo ni e seche ma nyithindo yiero skunde gi eki opogi e kidienje mopogore opogore. Nyalo bedo kuom ranyisi ni giyiero skunde mag national 4. To ka giyiero skunde mag national 4 gi eki, ibro yudo ni national 4 gi eki okegi e counties mopogore opogore. Kuom ranyisi bro yiena mondo ati gi nying skunde mamoko kaka mantiere e Nyanza ka. Wang'eni wantiere gi Kisumu Girls kaka a national school, wantiere kod Ng'ia Girls kaka a national school. Tibro yudo ni ka opog skunde gi eki e kidienje mopogore opogore, okibi yudo Ng'ia to kod Kisumu Girls e cluster achiel. Ibro yudo Kisumu Girls kuom ranyisi e cluster mokwongo. To e cluster miyude Kisumu Girls ni nitiere national schools mamoko bende mawuok e counties mopogore opogore. Inyalo nywande gi samoro national school mawuok e county ma Kilifi. Ibro yudo moro bende cluster achiel no endo ma onywande gi school moro mar national mowuok e county ma Bungoma, e counties mopogore opogore. Koro ibro yudo ni sama janyuol gi jopuonje konyo nyithindo yiero school ka, tibro yudo ni ng'eny nyithindo mawuok e alwora mar Nyanza ka bro yiero Kisumu Girls. To nikech Kisumu Girls samoro gineno ni en machiegni ka, ber mondo mi oyier Kisumu Girls ni to weyo mani Kilifi kata mani Bungoma kata mana mani Nyandarua. Koro ibro yudo ni joma dwaro school mar Kisumu Girls e Kisumu County ka, nyithindo gi bedo mang'eny ahinya. To chances manitie en mana mar nyithindo 700 kende. Koro mamoko modong'gi bro chuno ni itero gi e national schools mamoko mane counties mamoko. Kanyo mibro yudo ni nyathi mani e Nyanza ka oyudore e national school mani Kilifi, moro yudore e national school mani Mombasa County, moro yudore national school mane county mopogore. Nyiso ni chances manitiere tin. E yo machiek anyalo wacho ni ichalo ka gima in ng'ama pogo nyithindo kata tam moro. To e nyithindo gi te in gi tam kata 30 kuom ranyisi. To e tam 30 gi iyudo ni nyithindo 20 dwaro tam marangine en ratong'. To tam gi in mana gi tam 10 kende marangi gi ratong'. Koro moyudo tam marangi ratong' gi emibro miyo. Mamoko machielo bro koso. Magi makori wacho ni wami kala makwar, wami kala ma black kanitie. Koro sirikal ng'iyo ni tek ni oyudo national school. To sama ma betimore, sirikal ok tim placement ka ng'iyo nyathi gi kamoae. Gin ging'iyo ni nyathi ni kano qualify for a national school. Oyudo national school, koro ok gibi ng'iyo ni en county mane to nyathini bende akamanade. Koro gima timore ka Sharon en ni resources tin to nyithindo ng'eny. To sama jonyuol gi jopuonj bende ng'iyo skunde gi, nitiere gik ma samoro nyalo miyo janyuol gi japuonj kony nyathi e yiero skul. Obro ng'iyo geographically kata ni skund ni en oyudore kama chal nade. Oyudore e Nyanza ka, koso yudore Bungoma, koso yudore kama chal nade. Mano bro miyo japuonj gi janyuol konyo nyathi e yiero skul.
Samoro bende ibrodo ni ging'iyo gima waluongo ni accessibility. Inyalo chope machiegni machal nade. Moko bende ng'iyo ni to skul ma giyiero ni timo maber machal nade. Omiyo yiero skunde gieki gik ma influence gi gin gik mopogore opogore. To chutho en ni nyithindo duto ok nyal rwaki e skunde ma gidwaro go eko. Chances tin to nyithindo ng'eny. Koro gibro yudore ka gin e counties mamoko. Emokelo wacho ni skunde moko richo. An anyalo wacho ni onge skul marach. Pogruok manyalo bedo en ni moko nitiere gi facilities moromo to moko bende onge facilities ailago. Mano kaduoko kamano, Sharon. Penjo en kaluwore gi nyithindo jopuonjre maromo 37,000 ma bende nokoyiere sikunde mag sekondara. Kanyo to koro wasenga. Wase jonyuol koso wase jopuonje. Ng'ani gi ting' mar konyo jopuonjre nyithindo mar yiero sikunde mag sekondara ma gidhiye. Erokamano. E seche ma nyithindo gieki yiero skunde, en riwruok mane kind janyuol, japuonj to kod nyithindo ma yiero skunde gieki. Kendo jonyuol ka oluongi to imiyogi chenro miyiero godo skunde gi. Nitiere miyiero e national, nitiere skunde miyiero e extra county schools, ma bende waluongo ni regional, nitiere county schools, nitiere sub county schools, then wan gi skunde mag special needs education to gi private bende. Koro nyithindo gi onego bed ni yiero skul e kidieny ka kidieny. To anyalo wacho ni e higni masepuonje te, maendi kende e higa mana winjo kendo ambe nabedo gi buok ahinya kawinjo ka jatend migawo mar somo wacho ni nyithindo moko ne ok oyiero skunde. Kanyo nawinjo ka jonyuol moko wacho ni iseyo sirikal. Sirikal onge kanyo, sirikal bende okse. Nimar jogo eko makonyo nyithindo e yiero skunde gin jopuonj, gin jonyuol, to ahinya kar jopuonj kaendi nitiere jok ma ochung' ne weche mag IT. Omiyo maendi ne nyalo bedo both mar jopuonj to bende ne nyalo bedo both mar jogo eko makao data maketo e IT manyiso ni nyathini oyiero skul makama. To adiera ni ne en gima strange ahinya neno ni nitiere nyithindo en namba maduong' ahinya kamano mane ok oyiero skul. Sharon, chutho anaparo ni nyaka bed ni ne nitiere problem gi data gi jo IT. Nyithindo gi nyaka bed ni ne oyiero skul. To kata kamano, duoko bende nowuok kuom jatend migawo mar somo kowacho ni nyithindo gi kata obedo ni ne ok giyiero skunde, ne gibedo placed kuonde moko, ne otergi e skunde mane oromore kodgi. Samoro kane gin ma merit national schools to ne giyudo national schools goeko. Kapo ni gin mane fole county schools kata extra county schools ne giyudo. To gima duong' moloyo ni bende jatend migawo nyicho wacho ni ka nitiere ng'at ma samoro ok oyiere gi skul mane oluonge nyathineno, pod janyuol nigi thuolo mar dhi rango chance kamachielo. To nikech iyudo ka nitiere jok moko ma ibro luonge skundego to nikech bor mar piny ok obi chopo. Samoro bende ng'ato ng'ire to wacho ni an oluong nyathina e national makama, lwetan chuok, kar mondo mi atere skul makama to we akete kama chiegni kama nyalo. Omiyo aparo ni ne en tij sirikal mane ochwalo their 100% transition. En tijgi mondo gine ni nyithindo gi duto obedo placed. Kata ka both ne nitie, to chutho en ni nomigi skunde, jonyuol bende nomi thuolo mar dhi e skul ma ginyalo neno ni ber kodgi mondo mi nyithindo gi duto odonje e skunde. Erokamano ahinya Winnie. Winjo ka Ezekiel Winnie wacho ni en bed ni ndose system mano mar IT ahinya nyaka luore gi yor lony manyasani e kinde nyithindo 37,000 ma bende nok oyiero skunde mag sekondar. E kinde ma japuonjre yiero skunde sekondar, bende pani japuonj manego bed ni seyo koso janyuol kaluore gi Ezekiel? Ka nyathini yiero skund sekondari, in manego bed ni konye koso japuonj manego bed ni konye? Ing'e gima timore, nitiere gigo ma konyo nyathi kuom yiero skul kata manyalo mono nyathi yiero skul maber. Mokwongo, iyiero mana giming'eyo. Koro nyaka nyithindo bende ng'is sikunde manitiere gimomiyo onego bed ni oyiero skul ma kama. Iwinja? Koro nitiere migawo ma jopuonj bende timo, to nitiere migawo ma be jonyuol bende timo. Iwinja? Koro nyathi en ng'at ma inyiso ni gima kama, sikul ma kama ber nikech kama. Iwinja? Koro ka ber to yier kama. Yes. Tekruok mar nyathi kaka luwore kaka perform, kaka oginane
ginane kako kalo penj penj. bende determine school modhi yiero nikech kiko wuondre yes nitiere lek bedo gi lek maduong' bedo gino maduong' ni anwang'e 400 moro anwang'e kata mana 300 moro gi 50 to king'iyo mos to aneno ka 200 moro ma samoro be ji dondo ka iwinja ono kwa dondo 200 moro kwa dondo 150 iwinja go kwano gi mineno ka bet samoro mano janyuol ko bedo gi nyathi nikech nitiere nyithindo moko ma samoro ok giser mana janyuol ni ochopo kinde ma koro nek beni wayiero sikunde odhi kacha to yiero sikul kende koro senga koro man nyathi moko wacho tise to nyathi mo wacho to kokony tise ng'at mongiso to kokonye iwinja koro ise ogwang tise gweno iwinja gweno odhi mango kujucho ogwang ite ng'o biro mo ne gwenda so en gima timore kamano kuno to but gima timore nyathi to koro kara mana janyuol be onego be ongi maber ni e thuolo ni to onego be ni koro to giyiero to bende nyathi na ong'eyo gima onego be no yiero iwinja koro onego be ni jonyuol be temo nyiso nyithindgi kata mana gin wuonse ma gin ok chande be gifuare wach ni to jothurwa uwinjo ni skul maka to timo nade uwinjo ni kama to timo nade iwinja to max adi mage chako kao koro kiko wuondre ni nyathi nwang'o 250 ka duogo chien tidhi yiero ne skul madwaro 400 ka koyudo to ni gima kama koro bende kigo kono gi reality iwinja ibedo jaratiro ni bed ni nyathi en ja 400 to samoro yiero ne skul moro mana kaka ni wacho no tim maber iwajine ka gimi nyalo nyame dhogi okika gima duogo okijagiro koro that reality aspect be samoro chiendo matin iwinja yes koro ng'at moro madaki blame directly makoro wakao blame to waketo kuome te okanyalo wacho nikech depending ni to shida wa kumane iwinja yes gina chandruok wa kanye jopuonje moko ng'iso nyithindo gima timore kech kata mana seche miyiero school kata mana seche makoro nyathi dwa yiero subject kakoro odhi e secondary iluongo watu wang'isogi in career talks iwinjwa wang'isogi gima timore ochopo kama koro idwa yiero marks ma idhi timo e KCSE kidwa yiero marks magi gik mondo beni guide mondo me yier gina subject midhi timo calorie course midwaro kata mana ka nyithindo koro yiero courses university wakonyo gi mondo ng'e gima kamano koro gima kamano nyaka timre koro nyaka iluonge jomoko man gi lony e area no bende mano en Ero kama na inya nyakora mga jong parni kaka pile chendo mar mbaka oromo bendi oro nuwa pachi na penji kacha samori nyathi maneno wa skul mana uluongi bende en skul mane dwaro bende en skul mane yiero kaka janyuol nyithindo mano yudo duoko mag skunde mag sekondar ma bende koro no se luonga gi bende ikori mar tero nyari wuodi e skul ma bende no yier kata na mano luonge bende ikori mar tero aneno kama moko kuom jonyuol bende osechako chuo pachgi ka bende giwacho ni an skul man luonge nyara wuoda okomora en skul ma bende adwaro loko koko manya kor mga juang uyieno mar mondo mwaka yuyo mokwongo etwak e chendo mar mbaka oromo wapod pi matin kwa aduogo gi ote magi bende parni pod wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore ma bende ochunga kicha mar loso kod jopiny kuonde mopogore ma bende gintiere wakoyo matin kikidhi mabora. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kind osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo
ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana Ramogi TV. Kik bai. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit na masongo adhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana Ramogi TV. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. The government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Raundi ya tindi kotika botaka imenya sai maiga. Hosori enyira naende emboke gima. Wa? Biyo. Na sai mjana torete. Akino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Hozima da gadinya bichi. Karo masati hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwatire baka. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njitata kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Engera ege teacher. Ego sori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoro Stanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakor mgajwang machiegni okang' mar ariyo waduogo kendo wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo. Wadong' mana gi matin e dakika 20 makama to watieko twak ma bende wadhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Thuond wach ineno kanyo. Thuond wach mwatwak okiny ma kawuono en kaluwore gi chal mar somo. Mana kaparo ni janyuola chieng' wuok tich
chieng' tarik 23 juma mabiro nyithindo biro bedo ka yawo sikunde. Nyithindo madonjo e grade 7 yawo sikunde chieng' tarik 30. Par ni nyithindo manotimo klas 8 mabende noseyudo duoko margi mag sikunde mag sekondar bende biro bedo karuwore gi sikunde mag sekondar e dwe mar 2. Koka manya kor mga jwang na singo ni kaduogo abiro somo ote magi. Mana kanyalo somo moko kuom ote mabende moko kuom gi biro bedo kisomo koda e TV ni kanyo kata mane ong'we yamo mari kamoro amora mineno. Konyalo yudo ote makamago. Kwa neno ote, abiro chako kayanga gi ote nyakora mga jwang par ni lai mag SMS 3-6-000. Engineer Lazaro Kanyambok iliko ote mabor abiro manangade matini. Iwacho ni iseneno karamna okinene rachruok mobedi e chenro mar somo and because of change of guard. It seems new regime didn't prepare psychologically for the total overhaul of the 844 system. Mano pachi Engineer Lazaro Kanyambok konyalo mna yudo ote machielo. Eunice Onyango iwacho ni Sharon parani nyathi okalo maber tiluonge e school makia kata ano kamor lakini adhi tere e school machielo wada muluonge go to kwadwa. Mano Eunice Onyango kanyo. Odhiambo Rolex iwacho ni kare grade 6 top student okwache penj makamago duoko notere e sikul koro nyalo mana dhi ng'iyo kapo nono ni nitiere gi japuonjre mabende notimo klas 6. Nyakwaro Goma iwacho ni aya koro nyithindo mag junior secondary yepo tarik 30 skunde gi nyose gergi manen penjo mabende ipenjo kanyo skunde makamago par ni piny owacho timo nono kata mna gi nono skunde makamago chenro mabende nochako chieng' tarik 9 pod dhi nyime mar neno ka skunde makamago owinjore mar dhi nyime gi lai mag somb CBC. Jane iwacho ni ipenjo ka be sikul inyalo wil ne japuonjre ma ja CBC. Mano en paro maber nikech okang' makamano bende Winnie Mboya nosewacho ni japuonjre nyalo kramna wil ne sikul. Sharon, good morning. CBC is really good. How I wish parents embraced it positively. Mrs. Arogo kiwuok Kombewa. Erokamna inya kuom ote mari anene e yo makare. Kapo kawinjo pach Winnie gi Ezekiel kaluwore gi ote mabende ioro. Yena mar mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisii kama wantiere gi jafwambo marwa Crispin Otieno. Okiny makawuono Crispin Otieno nitiere e doho e county ma Kisii ka bende okiny makawuono ochop jogo eko mabende nomaki ka itudo gi okang' mar lodho wang' nyathi manong'ere kaka Junior Sagini e county ma Kisii. Chris kinyalo mna winja inyalo mna nyiso joneno magwa chenro makamano kintiere doho e county ma Kisii. Antiere do ma Kisii kama odiochieng' makawuono kata kiny makawuono ji adek mane nyaka sani ncho geng'negi kata jela mano ma Kisii okinyi makawuono ichwalo e mbele e do kaluwore kod ketho mane omak gigo mar golo wang' nyathi ma jahiga 3 mano Junior Sagini dwe mokalo. Jogo mane omaki en kaachiel kod Dagi Sagini mano Rael Nyakirario kaachiel kod anti mare mano miluongo ni Wilkista Nyakirario kaachiel kod wuode ma iluongo ni Maina Ochogo. Ji adek go irito nyaka sani dwani mondo ochwal gi mbele do ka nyaka sani osekel ji ariyo osekel Dagi kaachiel kod anti mar Sagini ka jotend obila kata obila ma kaunti ni ma Kisii odok kendo e jela ma Kisii mar kao Maina Ochogo ma bende idwani mondo ochwal gi mbele do mana kaka inyalo neno mbele wang' jowi mari mae gima timore ma ikelo gi mbele do sani mano Dagi Sagini kaachiel kod anti Sagini ma bende nitiere bathe kanyo ka obila chwalo gi e mbele do gine ma irito gi mondo gichopi mondo mi tergi e mbele do kaluwore kod ketho mar golo oko kata lodho baby Sagini. Mana kamano koro toka Dagi Sagini kaachiel kod anti ne ochopo e do kata Maina Ochogo bende irito mondo ochope mbele do ka kawuono bende do kotelgi kod jang'ad bura mano Christine Ogweno ang'ne ng'adi ka ibiro wegi kod bond kata ibiro
med geng'negi e jela kama ne gintie mano Kisii main prisons. Inyalo paro bende nitiere gimopogore opogore ma osebedo ka dwaro ni mondo mi giriw kes mar Sagino ting'o nyaka duol mano mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda mong'ere kaka Kenya National Commission on Human Rights. Omiyo ang' ne wadok kendo e doho mondo wawinjane ni doho ma ong'ado nang'o kalure kod kes mar Sagini, kes ma nomiyo jo Kenya obedo kod buok kalure tim mano tim ne Sagini, ka wachore ni gino madimi Sagini na timno en kalure kod gwandruok mag lope. Omiyo pod en wach mabor medo luwo machiegni ahinya, kendo toke kanyo ang' nwanyis jowinjowa kata joneno magwa kalure kod kes mar Sagini. Omiyo nyaka sani ang' numiya mana thuolo mondo mi an bende adonje doho wawinjane ni kes mar Sagini no dhi nade. Crispin Otieno wawinje yo makare nyakora maga jong'o ne jafombo maro e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno mana kaka osenyisi okiny makawuono mane wach mabende oluonwa e kaunti ma Kisii, ratiro ne nyathi mong'ere kaka Junior Sagini. Kinyalo paro nyathi manolodho wang'e, nyaka sani jogo eko mabende ni chich ni notimo tim majendeke makamano itero e doho. Ineno kanyo dane kanyakla kod waya mare. Okiny makawuono koro itero gi e doho. Crispin Owino biro bedo kamiyo wa report makamano. Mano Crispin Otieno mano jafombo marwa mabende ntiere kaunti ma Kisii biro bedo ka chiwonwa report makamano kata mne seche magwa mag weche manyien mago maga migagu ka onoromo saa 7. Kwa kamano kwa duoge twak pod wadhi nyime gi twak ka chal mar weche mag somo. Wini ntiere achiel kuom joneno mabende nopenjo ni skunde mag CBC bende nyalo wil. Dong inyalo wil? Erokamano Sharon. Gie thuolo ni to wachore ni jonyuol nyalo wilo ne nyithindo skunde nikech adieri makende en ni ok ditam janyuol wilo ne nyathi skul, to nikech seche moko inyalo yudo ni janyuol oyudo transfer kowuok e kama ne nitie kodhi kama chielo, to nyithindo gi ng'amo dong' godo onge. Koro gima ntiere ni nyithindo gi inyalo wil ne gi skul, mak mana ni gima nyaka wang'e ni duoko manoduogo kaka manoduogo sani ni ka iwilo ne nyathi skul to nyaka bed ni ing'eyo kendo ikawo duoko mane nyathini otimo ka en e grade mar 6 mako join grade mar 7 kama chielo, to duoko go eko bedo transferred e kama chielo modhi join cha. To nikech duoko gieki bende bro bedo gi nengo ahinya ka nyithindo gieki bro bedo ni tieko grade mar 12, nikech nitie senior secondary school mabiro mbele ka mabro kao grade mar 10, grade mar 11 to gi grade mar 12, kama koro gibro join gima waluongo ni pathway, kama koro gikao kama tekre gi koro ochomo. Ka en nyathi madwa bedo engineer to chomo kanye, ka en nyathi madwa bedo mathematician to chomo kanye. Koro kaluwore gi tekre ne, ka janyuol wilo ne nyathi skul to nyaka ong'e ni samo wilo no kiko gola nyathi kotero e skul machielo ka oko confirm gi skul kama ne nyathi nitiere ni, mondo miye marks kata miye duoko mar penj manotimo ni, mondo ko transfer to transfer bende gi gima waluongo ni namba manomigi, assessment number nyaka gibed godo. Gigi duto nyaka gidhi godo e skul manyien nikech data niendi sirikal bende ni godo, kendo gibro temo trace nyithindo gieki ka koro kendo gibro timo penj e grade mar 12. Koro ma nyaka jonyuol ng'e ni gin thuolo mar transfer nyithindo gi, sirikal oyienegi, chik bende oyienegi, nikech ok nyal twe janyuol kamoro. Samoro nitie reason momiyo odwa wuok kogolo nyathi ka kotero kama chielo, to nyaka lu chenro makare makigole tigole gi namba ne gi marks ne mar penj manotimo ni. Koro gigi bedo gima waluongo ni seamless, chochruok ok bedie. Erokamano ahinya. Giseneno ka saa bende ringo mapiyo. Yienwa mar mondo mi wadhi nyaka e kaunti ma Siaya gi Migori kama biro bedo ka yudo pach oganda ahinya johera mag Ramogitv kaluwore gi twak marwa okinyi makawuono. Mana kwachako gi kaunti ma Migori wawinjore ni paro mar jopiny en ang'o kaluwore gi thuond wach montiere godo? Serikal ok oikore mar bon nyithindo go oyud somo makare. Namba 1 ok nyal nyisowa ni secondary school nitiere 3 kilometers gi primary ma nyithindo gi some. Nyithindo gidhi somo nang to lab gidhi sia nang. Wawinjore kanyo. Gidhi somo nang to lab gidhi sia nang gi senior secondary school.
Mar ariyo, weche mag uniform. Ok wang'eyo ni uniform mane ma gidhi tiyo godo. Sirikal kane ok oikore giwe 844 odhi mbele. Giwere weche mag CBC bond 844 odhi mbele kaka nitiere chon. Giwe kelo machanganyiko gi confusion e weche mag education. Jonyuol sani obedo confused. Gikia ni ging'iew uniform mane, gikia ni ging'iew gik machalo nade midhi godo e junior secondary school. Ka ng'ato machogu ka bukore ni maga mang'isi ni lack of professionality. Ng'ato omiye tich moko winjore gi gimosomo. Iwinjo. Ok onyal keto mpangilio gi gimong'eyo. An ka nyinga iluonga ni Frederick. Ka changia matin e wach somo mar CBC niendi. Ema ni serikal to pok oikore maber mar pango somo niendi makare. Nikech onge kaka nyathi nyalo wuok e skul machielo kodhi manyo laboratory e skul machielo. Mano gima dhi miyo jonyuol gi jopuonj tich matek kabisa. Nikech kidhi e laboratory machielo ma skul machielo, gik mitiyo go e laboratory no endi gin gik michulo. Preparation mitimo e laboratory machielo cha endi nyathini nyaka kuongo bed otim gini theory kore kodhi e practical. Iboyudo ni kata modhi e practical kata mana japuonj madhi timo kod test laboratory pok oikore gi wach no endi. Gigi owinjo bede kamoro achiel ma kaber to wach CBC niendi gi hold on matin mondo wadhi kaka nyo wadhi mbele ka gipango wach niendi makare. Ngech pok serikal ok oikore kabisa ni wach CBC niendi. Gik ma giwacho pogore okinyi godhiambo. Mara ng'ato wuogi mara ng'ato kelo gigi kelo gik machanganisha jopiny. Kendo janyuol kia no tim mane nyaka sama wuoye niendi. Janyuol kia ne nyathine dhi somo kanyo, kia no dhi somo kure kata kure. Ero kamani luonga no chieng' aja tich maseka. Kaluwore kod weche mag skul makoro osechopogi. Wakwayo sirikal mondo nonie kaka wacha nyalo dhi skul maber. Nikech sani piny oridre to pesa onge. Piny oridre to pesa onge. To jonyuol thagre. Koro kata mana weche mag skul jonyuol ka koro ok dhi maber ahinya. Koro kwayo sirikal mondo ging'iye mondo gikelie pesa skunde manyalo konyo ji mondo ji onwa kaka nyithindo dhi somo. Nikech sani koro kata mana wach mar CBC ni waki kaka koro sani odwa timo nade kaka koro odwa ringo. Omiyo wan kod thagruok kaka jonyuol, pesa onge, kaka jonyuol konyore onge. Omiyo wan kod chandruok kaka jonyuol. Erokamano. Iluonga ni William Obat. Wan jo ohala ma Siaya. Kendo wan nyaka jonyuol ma nyithindgi koro sani ni e skul masomo. Kadwa wuoyo weche manowach nyoro go minister marwa mar education e weche sama nowachonwa kaka nyithindo noyiero skunde mag dhi some. Gino kelonwa chandruok wan kaka jonyuol nikech kirango kamoterie nyathini to iyudo ka kamoterie nyathini kamoro samoro en kuma bor. Mar ariyo bende jonyuol mang'eny ok winj gimoro no kidhi bi download to mane skul ma nyathi dhiye. Koro iyudo ka jonyuol mang'eny pod onge lony kotudre gi weche mag download mag skunde mag mobedo selected. Koro wakwayo sirikal ni mondo mi otimie chenro no e yonendo man kare nikech nyithindo ma thoth sani iyudo kaka nyoro iyudo ni nyithindo 1 million odhi yiero skund 10. En gima ok nyalo winjre e sirikal manodonjo mar Kenya Kwanza ni. Koro wadwaro ni sirikal kaber to opogie nyithindo kaluwore counties ma giwokie mondo ging'e to nyathi mawuok Siaya bende nyalo chopo lodwa. Mano gima nyaka warang. To security mare chal nade, to health mare chal nade. Kik timatima gik moko ni timatima gik moko ruomba to bang'e to wan jonyuol wan mwabro dong kwa hinyre to kisedhi kacha mi download to onge kaka inyalo chenjo ni nyathi kendo skul. Kaduoge wach mar CBC na owachnwa weche ni nyithindo ibro twang'ni uniform e skul. Gini ikelonwa dakika mogik. Nyocha ne giwachonwa kane nyithindo noseyiero skunde kane ging'e ni ka giwuok e primary to gidhi junior secondary. Nowach ni nyithindo bro dhi skunde bne giseyiero nyaka skunde. Sani koro kendo nowach ni gidhi somo e skunde mane gisomo gano. En confusion maduong' mimiyo janyuol. Mar adek to giwacho ni uniform ma nyithindo dhi somo go sani jonyuol ema jopuonje madhi yiero uniform mitwang'o. Koro kwang'en period mibro twang'go uniform nikech kuonde midhi twang'e uniform bende sani dhi pong'. Jo form 1 ni kanyo to sani jo CBC be dhi donjo. Japuonj kosebiro ni ma uniform mitwang'o odhi bedo gima congested kabisa. Mane momiyo wakwayo sirikal ni ka en select uniform ne nyithindo to bed gi mitimo malo mondo jonyuol owe mitich matek.
Nyakora mugajwa mago gini paro mopogore mag jopiny. Winjo kanyo jodak e kaunti ma Migori gi kaunti ma Siaya paro mopogore moko kuom gin paro maliw manego bed ni piny owacho keto. Koko kamano wini kiwinjo kara mna pach jonyuol sabi naneno kama yo wang'wa wach ni kinyalo kara mna duoko moko kuom penjo kata mana ng'ikruok makoni kod kocha ng'ur ma jonyuol nitiere godo gi wach ni mogik kintiere kaunti ma Kisumo kapo kaka wach mogik owuok e kaunti ma Kisumo ma Nairobi kae. Wini kinyalo mana winja achiel kachiel kiwuok e kaunti ma Kisumo. Kende binyalo winja? Ko kinyalo winja Ezekiel erokamano ahinya. Kinyalo mana winja kintiere kaunti ma Kisumo jonyuol ichwang' ma bende pod gimedo chiwo. Iwinjo ng'ur makoni kod kocha paro mopogore ma bende gidwaro ni piny owacho otim. Korka kore kinyalo mana duoko moko kuom okenge penjo ma bende jonyuol nitiere godo gi wach ni mogik nikech sama yo wang'we e kaunti ka wantiere kae. Nenore ni wini ok winja ka on winja kata mna weche mag tudruok wan waseloso wabiro bedo kwa tudre godo bende tudruok owuok e kaunti ma Nairobi nyaka kaunti ma Kisumo kilomita go be bor wagwero kamano ne lony manyasani koko man Ezekiel iwinjo jonyuol ka kolose moko kuom gin tiere gi wich wang' moko bende nitiere gi ng'ur moko bende nitiere gi paro mopogore manego bed ni piny owacho timo kiwinjo gi yo makare duoko kata mana ting' ma jonyuol nitiere godo paro maliw minyal bende nyalo chiwo ne gi godo e kinde makamagi gi wach ni mogik kwateko chenro makama. Ingeni kiwinjo kaka jonyuol wuoyo tadier giwacho gik moko ma late nikech iyudo ka samoro wach ni lab idhi tiwore labadi mar secondary bend to secondary nitie 3 kilometers away to secondary ginene lab mar secondary chande ben nolos mana moromo gi magi tiyo godo ka gin giwuon kama gibo chako keti iyudo ka confusion to ng'eny kiko tamre kijido ka nyathi moro dhi gol Siaya to dhi otero lodwa gini anderes ka winjo ka janyuol no wuoyo no gin gik moko mwinjo ka let iwinja especially ng'at moro ma janyuol winjo opogore ng'at ma winja oko gima na tem nyiso gini kata mana serikal miwinjo wacho no serikal bende kaka jonyuol wacho ni jogo no ko no ogikore adieri ma en gima biro koko chakore iwinja to ora koko chakore ichalo ng'at manyiewo gari iwinja to kinyiewo gari to kata bed mana ni se driving school nyaki ket L mangiso ne lana chande kaponi dhi mus samoro kama ka go break opogore igo break mangato ko ngato go break machanade ne kur ma gima bro timore kaka ibedo dhi mus kaka ibedo mus e kigolo lana chande kur riembo mabe kuro wachalo jok ma ko chako riembo gari mar CBC ni endi kuro we sirikal be kata kuro waduongo wigi watemo segi to wasegi kwangi maber ni ya ni gini endi en gik ma kata wan kata gin bende ko aginyo kaka weche dhi kuro weche bro man wabedo maber mbele to wabedo mana gi chuny moyawore positive attitude luna gibed gi paro ma lew kata mano nikech weche ato man be wach na mana mogik ni jothurwa wabedo mana gi positive attitude ni weche bro dhi maber mbele ader ng'iko koritier to ng'iko ok bed nyaka chieng' bro mana losore kamano erokamano Ezekiel Odonga kende wini bende inyalo bedo ni winja gi lak seche gi mana kinyalo mana nyiso wach ni mogik kaluwore gi thuond wach ma bende wantiere godo. No ahinya Sharon anyalo winji maber mana kaka jalony Ezekiel Odongo wacho en adieri ni nyalo bedo ni nitiere ng'ikruok gi e thuolo ni to gini endi onyien ne wawate onyien ne sirikal kata the government of the day onyien ne janyuol onyien e lwet jopuonj but gima ng'eyo ni ka gimoro bedo gi chakruok to ng'ikruok nyalo bedo matin to ka en gima osemako lai makoro gari oyudo reru maber to an gi geno ni gigi duto bro dhi maber en mana thuolo ne sirikal koro mondo giduog piny jogo ma develop kata maloso lai mar somo machalo kaka KICD nyaka koro duog piny sirikal bende bi piny ma ging'e ni to facilities mage madwarore to machal nade mondo chwal gedo mar gigo eko madwarore mondo kony somb nyithindo gieki mondo somo mar CBC ni odhi maber nikech adiera ne en gima nochaki sani wasego steps madhi 6 gorofa ni ochopo e gorofa mar 7
nyaka koro wadhi adhia mbele gi gere maber nikech pesa bende osedhiye, nyithindo gi bende koro kuma wasechopo godo ni nyaka koro wajolgi mondo wane ni gidwaro ang'o gang'o rem manitiere, nyaka koro sirikal jol mondo ne ni nyithindo gi oyudo somo e yo makare. Kamano Sharon. Erokamano ahinya wawinje yo makare Winnie Mboya kintiere kaunti ma Kisumu, kendo erokamano ahinya kuom chopo e twak. Ang'ene kinde makamagi wikoru mar dok e sikul, skunde yaw chieng' tarik 23. Ezekiel in bende agoni erokamano kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Pok manya koro mga jong in benda goni erokamano. Nitiere moko kuom ote ma kinyalo mana ketna ote mogik ma benda biro bedo ka somo achiel kachiel e TV kanyo. Ka bende nyalo mana ketna ote ma kamago, ote ma bende ibiro bedo ka ikonya somo. Aneno kanyo ka Brian iwacho kanyo ni iwuok got Komolo, iwacho ni CBC ober, but kaka jo Kisumo wacho onge school marach kata maber nikech discipline is a must. It depends on how he or she was brought up. Erokamano ahinya. Mana kwa nyalo yudo ote moro Sam Jacom wacho ni anto gi pacha Sharon onge tiende keto osom subjects mathoth ka ok kony. CBC is the way. An natimo history mapok nokonya nyaka kawuono. Burden for nothing. Aneno ka ntiere Kayole e county ma Nairobi. Ote machielo Roslyn Ogutu iwacho ni noluonga Moi Girls e Sinya to ema nasome. Erokamano ahinya. En geno mara ni skul no nomori. Belinda Ukore inti wacho ni an oluonga Nyakalch Girls to ne otera Sinyolo Girls. Erokamano ahinya kuom ote mari Samson Ouma iwacho ni an oluonga Thur Dibuoro lakini lwet janyuol ne ni nono koro nadhi e day school Rakwaro Mixed Secondary School okomona succeed in life. Ote makamage bende ema jiwo kata mna jonyuol jiwo jopuonjre kanyalo mana yudo ote mogik. Mago gin ote mogik semo mayo wawang'o. Ote makamaga pane gin ote majiwa inyanya janyuol kaponono ni nyari wuodi no luonge skul moko mori samoro manyone sikul ponono ni ngi thochi mar manyone sikul kata kamano nyathi ka nyathi bende ber kata mna kwa nyiso Ezekiel kinde ka kinde kata mna kiloso gi rawere makamage. Iwacho ni tich matek donge ema kelo mwandu. Skul moluongi ne podi nyalo mna tiyo matek ma ibed ng'ato kata mna lek meg dwaro bedo godo e kinde babiro obed malong'o donge. Ng'e gima nyiso ga nyithindo samoro moluonga dhi wuoga nyithindo e sikunde ni gima lawi ema biro miyo kake ema biro determine kake ringo. Kupuk lawi ok iringi to kuponi kobra lawi ibiro ringo nyowuoyo. Ibiro ringo kamoro muteri king'e maber chandruok ma in go midwa golo. Sikul moro amora medhie ibiro tiyo matek mikadhe sikund no. Iwinjo gima timore. Koro en nyathi moamua ni koro kuchopo matek to koro tek nyaka kal penj ibiro kalo kamoro amora syllabus chalre. Kata nyawadwa Cleophas bende nacho ni noluonge Kisumu Day to mano ok en skul mano more dongo kumone chopo kumentiere. A penj sikul moko ma wan wasomi maber samoro konya ka wan wasomi skul an moko achako skul orphanage. St. Tericam Sumbi. Mane skul Father Shalom Obongo ni puonjwa nono. To keno skul ne o collapse. Kanyo adhi Ober Boys. Toko Ober Boys atiko gi ne ka. Atiko gi Wiyo bil kata gi nying skul manisom. Magunga Secondary School. Yes, makare jopuonj mang'eny wacha sani. To ne wan gi jopuonj Magunga School mathin e Yagoro ka to ne wan gi jopuonj mathara. Makoro wach kata mna puonj man ka en ni japuonjre ka japuonjre idhi kacha to itima tek. Skul en mana nying. Ne dhi kacha itima tek. Jok gimisomo kacha misomo kuchichonde. Piny be biro mabedo machalre. Achiel. Ibiro kadho kamoro amora kitiyo matek. Erokamano ahinya kuom jip makamano. Kok manya koro mga jwange kanyo bende makelo wae giko mar twak. Mano mar mbaka oromo okinyi makawuone. Sema bende ikori mar dhi e sikul, sikunde parni yaw chieng' tarik 23. Isebedo gi sikuku nyakwara mga jwanga ahinya ni jopuonjre madibed ni nena gi lak sechegi. Lejo weche mabende nota chenro makama parni nochako saa 12 mar okinyi. Sani wadong' mana gi nyerere matin to chopo saa 5 mar onyang. Ilojo wetewa Cleophas Aluoch Joyce Oduor okinyi makawuono nwantiere gi Bob Wafula ma bende en director marwa jago picha bende aneno ka mopogore aneno Anes Genene ka erokamano ahinya. Kinyi bende odiochieng' nyakwara mga jwang' ibedi go odiochieng' makare iritri mana kaka pile kwe e ber bodho. Ritur masani nyinga Sharon Ng'ao.